To kalore ni nyaka sani koro sirikal osedeko ahinya e golo pesa ni kawane Charles Akach ka intiere kaunti ma Kisumu kikwa we oko e twak ahinya odiochieng' ma kawuono. Charles, kata kopogore koda omenda ma bende osechwal ne skunde mag sekondar mago mag day school, antiere kae koda jagoro Makupet mano bade ma Nairobi oseleronwa kaka omenda ma kamago onego bed ni tiyo, mago ma dhi e skul gi mago ma ok dhi e skul. Wang'iyo ne skunde mag sekondar mago mag junior secondary school, wang'iyo ni higa ni ema en higa mokwongo ma jopuonjre mantiere grade 7 somo e bolai manyien mar somo mano mar junior secondary school. Wanyalo wacho ni gine pioneer class mano mar JSS e grade 7 kanyo. Nyaka sani koro higa achiel koro somo mar JSS korka kodino no osebedo machalo nade ka etam mar adek ni wanno kanyo komenda mosechwal ne japuonjre ka japuonjre mana 1562 kende. Charles. Anyalo wacho ni oking'e ni wan gi vision 2030 to wan gi African Union Agenda 2063 to kendo bende leko mar Kenya en ni Kenya dwani mondo obede pinje mag league mar tiger countries machalo Malaysia, Singapore, South Korea gi pinje machalo kamago. Basi koro king'iyo mano versus pesa michiwo to gi kako biro moleo pod biro hinyo jopuonj kendo biro hinyo schools to nikech ing'eyo ni king'iyo in terms of staffing kata mag junior secondary gikelo ga jopuonj ariyo gi samoro yudo ni combination mag subjects gi is the same to iyudo ni bende gibiro samoro gi mentality ni gibiro mana puonjo junior secondary koro the other side of the school ok gipuonji. Bas koro yudo ni nitiere shortage. Mano is a very, very serious challenge a CBC implementation. Machielo mabende nitiere mabende hinyo our junior secondary schools. Nyithindo gi kano kelgi ting'e ni gin gi uniform ma somehow beto pogre nikech gin girwako longe ka koro nyithindo ma yawuoyi. Sama girwako longe no gin gi feel ni gin e level mamalo. Then king'iyo assessment ka gibiro timo to grading structure mane nitiere chande bende yudo ka koro onge. Basi koro yudo ni makosa nitiere kuonde mang'eny despite the fact ni pesa michiwo kaka thura ma Jakupet owache noendo pesa mimiyo school kata imiye day secondary school kata imiye junior secondary pesa no mokwongo ok onyal romo nikech wakawi ne kaka koro siling 40 adier wakaka ordinarily e ot ma ji odake siling 40 to nyalo timang'o ka wadwaro ni mondo Kenya obed a scientific country to wachiwo siling 40 ne gik machalo tero jopuonj for some short courses kuonde machalo semester Karen gine siling 40 e japuonj ka japuonj. Ibiro yudo nitie inadequacy in terms of gik mimiyogi. Koro japuonj ni kata kubiro to kendo benda winjo ka Jakupet wacho ni igni samoro japuonj musitiyo kata igni 10. Ing'en japuonj musitiyo igni 10 en japuonj makoro actually en on his way out. Omiyo aparo ni kanyo kasoro pod nitiere. The biggest problem maneno ka nitiere en pesa. Pesa is the major problem. To aparo ni pinje mosedongore. Agenda number 1, agenda number 2, agenda number 3 onego bed education. Education ka ma government onego nikech kan in gi human capital ma is well trained right from the lowest level up to the highest level, then a country prospers. Kawadwa bedo gi scientists, kakoro the government is putting a lot of emphasis in weche mag STEM. To ing'en a lot of the money onego bed pumped into area no endo mondo wabed gi jomoko mwanyalo produce makiny no move the country to another level. To kadiponi mano onge pesa mokwongo pesa mabiro moleo it demoralizes. Anyalo paro kana puonjo to ni pesa obiro moleo. Sama pesa obiro moleo no iyudo kata mana puonjo no bende chunyi onge. The same thing nikech head teacher benika to jopuonj benika to jopuonj mi a lot of pressure nikech samoro e school nigi weche mang'eny ni japuonj ni to wawinjo ni ichose mana yudo pesa to pesa ling'e aling'a. Omiyo in whichever way
apparently the government just has to pull up its socks in terms of the funding and in terms of everything. But all in all, kapod achaka dok chien e gima wawacho ni the funding, the system of funding is still very, very poor indeed. Nikech pesa biro at a time ma nyithindo dwa loro school. Koro ok okonygi so much. Omiyo aparo ni pesa tin, kada ka gitimo allocation ka koro itime ni ma dhie gima kama, ma dhie gima kama, to pod otin. Omiyo kanyo gima nyalo wacho, and pod I blame the government. Ni the government has to do a little bit more than gik ma gitimo makoro gitimo sani niendi. Otherwise, pod obro hinyowa as a nation. Kamano.